mano mar dongo piny Kenya motelo ne higa mar 2030 kendo tok higa mar 2030. Penjo mabende wapenjo jopiny en lokruoge mage mabende uru kaka jopiny ugombo neno e kinde mabende twak makamano mabende oyiedhi. Ibiro bed kanyo kichako chieng' tich adek, chieng' tich ariyo mano mar juma mabiro. Wanyaneno pach oganda mawuok e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich noloso kodgi motelo. Wanyaneno kaka ne gitwak kotenore kod thor wach mabende wantiere godo. Kijinga iluongo Tula Nicodemus Owino, jadak Homa Bay County. An kaka nene kaka president onego time. Dialogue ber. Ne sirikende mosekalo chien kacha ne wan gi Vision 2030. Nyaka sani kane president odonjo, nwaneno no nitiere gik moneno ma Vision 2030 ne ok dhine kaka noneno piny. Sani akwaye ne kopango Vision 2060. Wachake from ward level. Wuoyo wachake ward level, wakele constituency level, watere e national level. Ma biro kao jodongo mawuok e ward, biro miyo wapachgi. Kijende mawuok e ward, biro miyo wapachgi. Then from kanyo, wabiro duoko gik machalo gunism piny. Iyudo kaka wuono, wawuok bedo youths, wadonje bedo goons. Koro gigi, kwa bedo mwaome from ward level, biro miyo wathuolo mamagi biro dok piny. Koro Vision 2060 en a good idea. To chok olose manyalo kelo nwa Kenya together. Kik lose ma jomoko iweyo, jomoko ikete. Koro kako chake, okete manyalo riwo Kenya mangima. Gisani, gima nyalo kelo unity kanyakla mag youths mondo mokwongo en empowerment. Kasto sirikal boningo kaka koro sirikandwa mar Ruto mondo mi okel dialogue maber gi mavijana gi youths mavijana. En mondo mi okel ong'ianena from the ward level nito ng'at mane manyalo bedo kata kaka koro youth representative margi. Koro according to their youth representative onego bed youth representative ma nyalo jogene nyalo bedo onyalo unite joge kanyakla ma joge go kone gimoro achiel ma gidwaro mondo mi otimne mondo youth owe bedo idle mang kelo weche moko mag rombe mag siasa gikelo tulo. Koro tulo ni owuok because of nyithindo okoso tije. Kit nyathi okoso tich mamutima kapo ne jasiasa otiyo kode kata siling 100 to miyani onyalo ketho godo rombe mag josiasa. Ani Otieno, chairman mar bodaboda main stage Sonami kae. An gima nyalo wacho ni president ong'eny gi weche mag singo to dalo koluongo to winjo kongo lero mokwongo gik modhi wacho mokwongo. Nikech no wuoye weche mag dalo chien ka gi baba to gigo kotimore nyaka wuon ma baba otho wewa. Koro no siko gi dalo ni wadhi bedo piny wadhi wuoyo. Kapok wawuoto winjo jowa ma mantie party ma kaka joma tie ODM Broadways okon gi pach mokwongo kaka president gima odhi wacho kore dialogue ni to en ang'o mokwongo kok luong dialogue to ka onge to onge tendo ber kore dialogue kapok wawuok kode mokwongo kaka president mar Kenya. Dialogue mo yokete maino en ni mane ng'iyo mana weche mag dongruok to ge jowa be kano wuoye weche moko mag kiaba chir kia deputy gini ka maka ok dhi konyo wa gesani wang'iyo ngima gi manyeto jopiny mamulo jopiny individual kata kama jopiny odakie.